yudo gok moyiengore sama piny obedo kode madiny. Nyakoro Mwajuang, maloyo jotich 500 mag kambi miluongo ni Ashton Apparel mayudre Changamwe e boma Mombasa obago ng'anyo kaluwore kod tim mar riembogi tich ataro mar chik. Oluwore kod jotend jotijego, tend kambino oloro jotije kata oloro tijene mondo mi ochiw thuolo ne telo manyien ka ok ne gichiwo ote moro amora ne jotich. Tim ma omiyo jotich obago ng'anyo ka gidwaro mondo lernegi gima omiyo ne ok onyisgi ni kambino iloro. Gidwaro mondo mi piny owacho kod riwruok makelo jotich KOTU okaw okang' kapok telo masani mar kambino owuok e pacho ka. Ikoni gin kod luoro ni ginyalo wito omenda maggi ka telo machielo obiro kawo ting' mar kambino. Nyanyasika, wamama hawatateseka, watu wote watafanya kazi wakiwa na amani. Lakini sasa hii watu wako wanateseka. Watu wako leo tumekuja kwa kampuni, tunakutana na notice, tunaambiwa until further notice, na hatujui iko vipi. Walituwekea memo wakatuambia kwamba wameuza kampuni. Walipotuwekea memo tuliwaendea tukawauliza maana ya hiyo memo. Tulijaribu kuwasukuma, hakuna kitu wanatuambia. Wote wanaofanya uchunguzi, kuna mambo ambayo huwa yanafanyika hapa yaeleweki. Kwa hivyo wachukue hatua, wafike haraka, waanze kufanya uchunguzi, wajue ni nini haswa inaendelea. Failure to do so, sisi kama shirika la kutetea haki, we shall take legal action against the company. Hawajui pesa yao italipwa lini. Na katika hii hali ya ugumu wa kimaisha, wengi sana wametaabika katika ile hali ya ugumu wa kimaisha. Jotend pinje mag Joarabu kod moko kuom